chulo gino makoro mono nyithindo dhi e skul. Gikoni thoth nyithindo donjie okora kod math mag kong'o, tim ma bende nyayo maundu. E twak margi gi jofwambo gikoni kata bed ni skunde mag ji giwegi ng'eny e alworani, sirikal ok dew rang'iny mar somo ma gichiwo ka skundego odich mana gi ohala mar loso pesa to ok somo maber ne jopuonjre. Giluongo migawo mar somo mondo mi okaw ting' mar neno ni nyithindo ma inyuolo alworani oyudo somo mag primar kod sekondar ma onge akwede kaka chike ma pacho ka dwaro. Level ya education imerudi chini Mukuru kwa sababu ya hizi shule. Zile shule ambazo za serikali ama public kwa hapa Mukuru ni shule 2 peke yake. Mpaka South yote ni shule 7. Na ikumbuka kwamba mbeleni zilikuwa 3. Lakini public secondary school ni moja ambayo ni Embakasi.